Machiegni kendo, bad migao matayo chike mag limbe pachoka ochako timo apedha ne geche mag limbe maringe apaya ma waso nyiro sekani magitimore bang' jokanyo matayo weche mag limbe chwalo ng'ur margi ewi thoth geche madonjo kuonde limbe to ok luw chike moseketie kuondego. Kaluwore kod jatelo maduong' mochung' ne jogo matayo limbe Kennedy Kaunda, ojiwo weg kuonde limbe ma pachoka mondo we thoro ndiko jogo ma ok otiegore kendo maonge kata lony e sekta mar limbe. Korka kore Francis Muga ma en achiel kuom derepe mag geche mag limbe to jiwo okang' ma koro bad migawono osekawo ka bende ojiwo derepe mamoko e pachoka mondo ne ni giyudo tiko mowinjore kapok gichako tiyo tich mar limbe. Hapa kenye kinafanyika hapa ni wako na crackdown ya TRA, Tourism Regulatory Authority. Kuna watu wenye wasi genuine wanafanya hii kazi ya tourism, so ndio wanajaribu kuona kama kila mtu ako genuine kufanya hii kazi, kwa sababu kuna watu wanaingilia kazi yenye si yao. This is a good operation that TRA are doing now. That it's a good operation. I just urge our colleagues, other drivers who don't have the TRA compliance to go for it. It's a good, it's good to have it. People should have valid documents. I'm a victim of these funny tour operators. Like the group I have, they have been duped to their money by one operator, and I've afforded the name to TRA. I'm hoping they are going to act very soon because the customers had to pay the trip once again. As ambassadors, we are the face of our country. Today, I want to take this opportunity to recommend TRA. I'm in full support for the operation which they are doing today at the Waso Nyiro, to tame and bring out the tour guides who are not racist, even trained, who are doing tour guiding.